Ni jo Kenya obed piny mondo owuo, owuo in a platform mar riwruok. Nikech Kenya wa underestimate peace ma wan go. Kwe ma wan go e piny pinywa ni wa underestimate. Pok wa limbo pi, limo pinje ma dhawo osewuoke, ma ji onegre, ma dhano regret such decisions. Jo Kenya onego bed mos nikech ng'anyo to the extent mane udwa dhi State House mondo ugol president ok nyal timre. Mano ji bo tho nono. President dhano dakwa ni wariti elections 2027 mond kigolo president irwako manyien, wagole e ballot, to kik wagole e yo mar ng'anyo, nikech mano lweny, to mano lweny ma kata ng'ama waboketo bang'e pod lweny no bomake. To ok dwaher Kenya obed e season mar lweny sate ma wagore walawore, ok konywa kata matin. Josiasa take advantage, mano to gima nyaka wang'e. E ng'anyo aila gi nitie josiasa be ma take advantage, makoni wa use this opportunity mondo watim gimiluongo ni economic sabotage. To kitimo economic sabotage, kata in jo followers ni they will suffer. Koro okonyowa nadi? Gima dajiw jo mantie madwaro telo ni sani, ojiw jogi maluwogi gi make a very good plan, girit go 2027, gibi e ballot, giyomb ng'ama gidwa yombo. Lakini sani wajiw kwe mondo obedi, kik waketh ohala, kik waketh Kenya wani. Kenya sani ber, to wan mana gi Kenya achiel. Kwakethe to wabodhi kure? Penjo maber ahinya ma jawinjo bende odani mondo mi duoki. SMS line oyaw en 23.